Erokamano ahinya Cleophas. En wach malit ahinya, but ng'ama chango ga chuny ji tene Nyasaye ema nyalo chango chuny ng'ato. But e community wan gi jolony ma nyalo rit jowadwa go. Example kaka the lady ma wuoyo kanyo no neno ka pod ong'iyo matin to wacho ni the late mowene mane breadwinner to dong gi nyithindo. Koro ka be dang' awachi ni kata ka government okaw ting' mar iko the bodies mosenindo gi to ging'ene kaka jok modong' gi ka koro mama matin ma wuoyo no ging'ani to ere kaka dang' konye mondo ngima mar family no mondo sudi mondo mi odhi nyime. Koro mano kwa mandang' akwago sirikal machiegni kode kanyo yo manade nyalo konygo jomodong' gi mondo family gi mondo odhi nyime. Nyalo manyne kata moro tich moro manyalo timo manyalo keto godo kuon e mesa mondo kik nyithindo safa nikech koro ng'ama ne kelo koro onge. To dang' achaka kwa kendo wan gi jomoko mabose kali weche moko ma Nyasaye nomiyo gi chir gi ng'wono gi teko mar kalo manyalo wuoyo gi ji. We know ji malo kanyo kaka koro mama Jane Tambo en mama ma big counselor. Mama wherever you are kiwinja sani reach ane jo minyalo reach very fast manyane team moro koguta malo kanyo. Ang'eyo your capability mama wa Jane Tambo kata ka okonewa sani lakini jo minyalo riche mondo riche ng'ia ni team moro minyalo richo godo the families mobile affected go sana mondo nwang' ocho mapiyo makata katek to nyalo kata mana raise our hand nyaka ni our MP Adumo Wuoro. Wan gi ji Nyakach kendo wan gi ji nyaka molap dhogi ndong' ne koma Nyakach wang'egi unyalo kama kata kimanyo johocho moko manyalo oko migepe mopogore opogore mondo reach families gi mondo okony chuny gi oduok nigi geno nikech wacha makama nyalo timore tipo ka kiny keto the same family ng'ato paro chako nego. Ko dang' wakwa bodies kochakore gi church mine madongo mag church Nyasaye mabe nigi lony weche mag duoko chunye mondo okawa nato mapiyo mondo nyalo bedo reach very fast obed reached mondo kony chunye. Even we were just on the way home wabro tao matek mondo wadhi dala mondo wa reach families moko wawuo kodgi yo madang' migi geno mi chunygi mondo kik sik ahinya. Thank you very much. Erokamano ahinya. Wacho ni wechegi kama githoth ka